Dhiambo koro dwani mondo mi waler kowuok e gwenge mag Kisumo kotendo gi wach mar romo mabende itayo gi jachung' malaro kom mar kar chung' od bura ma Kisumo kata kaunti ma Kisumo mano Ruth Odinga. Wadani wawinjane to ang'o gini madhi nyime romo mobagi gi Ruth Odinga e boma ma Kisumo ka imiyo waler kod reporter marwa Millicent Dhiambo. Ero kamana nya George Bati kama bende wan kaendi karomo mag jochung' mane oyudo tiko mar ODM magibiro laro godo lemo mag siasa mag kombe mopogore opogore e kaunti ma Kisumu gi alwora mar Nyanza gibago romo no endi mar neno ni gi chwalo agenda mar 6 weeks kuno bende wadwa winjo kowuok kuom mondo migi lernwa ni to gin yore mage magi chano neno ni agenda no endi ochopo kare chopiero maduong' mabiro tarik 9 dwe mar 8 karomo kama endi otele kod jokanyo mag duond od burani endi kaachiel kod Ruth Odinga mabende en jachung' e laro kom od bura ma Kisumu County maong'ere kaka women representative. Machiegni ang'ni achak kodi mondo inyisa ni kaka jakanyo mabende noyombo otiko mar biro laro kom mar Milimani Ward kendo nyatielo mar ariyo sani in the sitting MCA en yore mage muchano chwalo godo agenda mar 6 piece ni mondo uneni kaka Raila siko kawacho ni mondo miye lwen jogo ma jojeshi ma odhi tiyo godo ok obi winjo ni ka kamano aneno ka Ruth Odinga sechopena mang na chak kode lerno ni yore mage ma uketo machiegni. Ero kamano aduko ne Ramogi TV ero kamano kawuono wan gi bura molosnwa gi candidate marwa mar women rep migo Madam Ruth Odinga emoloso mabura makawuono kwa pango go kaka jo ODM an kaka MCA ma ochung' ne Market Milimani Ward kata jachung' Market Milimani Ward wabedo kaachiel gi MCAs moko 35 gi jo county coordinating team ko telna gi ayecho lweny mondo wang'e ni ere kaka wadwa wuotho e wards wa e sub counties wa kata county ka kwariore kaachiel gi governor manitie ma nomini senator manitie ma nomini gi women rep gi MPs te mondo warom gi jo ohala mopogore opogore obed jo boda obed jo pur obed jo yuarech obed jo ohala mantie town kata mantie e gweng mondo wabed kodgi wausne gi agenda mar ODM nikech uwinjo kanyocha jatendwa prime minister marwa Raila Odinga biro Kisumu ka nozindwa project mar Makasimbo Estate nowacho ni ko ber to wayier ne joge kochakore gi captain man professor Peter Nyang'nyu gimomiyo nowacho kamano nikech sani uneno gi wang'u ka jakom dhi bedo president to onge kaka inyalo bedo president e piny ma ionge gi wabunge e senate nyaka e national assembly kendo ionge gi governors moromo minyalo bedo nyaka gi chairman mar council of governors nikech ing'eyo ni mokwongo kisebedo president to gimikwongo loso en cabinet to cabinet ing'eyo ni kiseloso titere bunge mondo bunge opuodhe to bunge ok nyal puodho cabinet ni kionge gi wabunge moromo e national assembly emomiyo wakwayo johera mag ODM ni nomination ni tuserumo to sani wakwayo kura gi mbola gi muolo ni kata nyo nomination osirumo kamano to wan kama wantie ni Luo Nyanza ka e counties wa 4 gi wakwayo ni mondo water jo ODM nikech ung'eyo ni kata mana jakom Raila Odinga mondo donje ot mar Azimio party ka party nigi joge ni uneno kanyo wan Nyayo Stadium to nyo ried jo parties te manyo nitie kacha to wan odwa en ODM omiyo ka Raila osekawo president to mokwongo ka jibro bede tebo kama kuri pogo e sirikal ibro penja kom ni to mwasemi president ni in gi wabunge adi in gi senators adi in gi governors adi in gi MCAs adi mano ema bro miyo ndhadhu mar tende bedo motegno kaluwore gi jomaen omiyo wan wabro wuok kotelnwa gi leaders wadek mani county ka mondo wawuoth dhout pinje ka dhout pinje dhoudi madongo gi dhoudi matindo kwakwayo jo ODM mana gi muolo ni mondo gigo 6 piece erokamano. Erokamano ahinya machiegni imbe mondo ilernwa nini mar ndhadhu mar romo makawuono ni endi gi gino mu ugeno kata mugeto mondo mi uneni chopiero maduong' tarik 9 dwe mar 8 Raila onyalo dhi e lweny kod cabinet kata jolweny mosewacho ni upangne gi piny kae.
Rokamana hinya ne jowinja mag TV Lolwe. Wan Ramogi wamora hinya kwantiere kaeri waluongo burani to mokwongo burani luonga abrupt nywa neno ni koro wachakuru wuoth wachsani hanyo yanwa campaign ni waseduoko papers many of us manodwoko papers wa mag nomination mag ODM ne waneno ni koro ka ber mondo wariwre uru wate kaka jotelo mag ODM wang'e ni wan gi jowa moko manyo bende Nyasaye no okomiyo to wan gi jowa manyo koro oyombo manyo yudo otiko mar party koro no awacho ni wabeduru piny kaka jo party mokwongo jo manyo yudo otiko mar party waduto te chakre gavana nyaka mwalo MCA mondo wane kaka koro wanyalo wuok oko kaka jo party mar ODM ma party mar jakom Raila Amolo Odinga mono tiyo godo kodonjo go e Azimio mondo wawuog oko wane kaka koro wanyalo go piny mondo jakom obed go kumbane obed gi kaka onyalo donjo e assembly no sing'eni kodonjo malo kucha to ko onge gi jo bunge manyalo dhi konye ka samitimo weche ne mag bills madhi kete kucha cha kata weche mag chike midwano loki madhi miyo manifesto ne manyo somo nyoro mondo bed konyalo timo to konyal bedo president mawacha diera machiwo gima nodwaro koro en jukumuwa moloyo banjo Nyanza kaka wan mowuok e area wa to wan stronghold ma ODM Western Kenya beni gi stronghold ma ODM nyaka jo Mombasa jo Coast beni tiere gi stronghold ma ODM koro ne en jukumu mondo wawuoguru motegno mondo wadhi uru oko kacha wan wadhi kwayo kura kaka jo ODM to wawacho kama kine ODM konyo mondo wakwa kura to bende onge ng'ama wan wadwa yanyo wadwa ni mondo watim gini gi peace king'e ni ne party mar Orange wauso machungwa mar Orange timbene kichachunga manie nak Kenya to usa maua mari mar nak Kenya to kin bene ndia chunga mane no wacho ni nyako chung wakweni duoge party to kayo kineno kiduogo tinyalo mondo achunga mondo us mari mani dwa uso no kata ken jiko kata ken iusa goch mag gilwany manitie ma wan go gi ji masani ni kichuko kichungi ODM to kada ODM uso mare tiyanyo ja ODM mano wadwa ni mondo giki wadwa ni ja ODM wuogi wabeduru gi peace jo MDG manitie Azimio jo uda gi party moko gibe gi go ga piny ni wach gine Azimio to wan be wan Azimio no doho jite nitie hiye to wago uru gi kwe maonge yany maonge gorwok mondo wabed gi thuolo waus party wa area wa to ngata mabe obiro dala ma Kisumu en dala maduong' en dala mar doho ji mondo bedi gi peace mondo wamire chance ma mondo wago to wan jo ODM to wadhi go 6 piece okwatamo ngata but ODM wawinjire kaka jo party duto mineno kanyo chung gi otiko mar party ni wadhi wuok oko mondo wago 6 piece wamija kom jomo nyalo dhi konyre go tich mana kamano nyakora mogajwang wadhi kawe bang'e nikech samayo wang'wa wadhi mana mapiyo kaduok e studio mondo midhi nyime kod winjo weche manyien mabende tucho kagi kacha jo mag migabo ka weche gi endi podang' nwa twak machiegni kod jochungo endi mabende ni kaendi moyore romo niendi mondo gimiwa mathoth kotenore kod agenda margi mar chwalo wach mar 6 piece niendi nyaka chop yiero maduong' mabiro tarik 9 dwe ma Oraboro ka kamano bati inyalo dhi nyime kamana Nyamili Center Dhiambo kumi walera kata twak ma wadhi nyime gi romo ma otim koda jachung' malaro kom mar jaod bura mar kaunti ma Kisumu Ruth Odinga kinyima kawuono ni kawadhi nyime nyakwara mogeni duol matayo yiero IBC opodho chilo ayako kod jalupne Dr. Philip Mwabe elaro kom mar gavana mar kaunti ma Migori kod otiko mar ODM chenro mar podho jochung' pod dhi nyime ka Kennedy Okong'o ma ochung' kar kende igeno ni dhi podhe saa 8 ma kawuono dani mondo watudre gi reporter marwa ma kaunti ma Migori Jojuma mondo omiwane ler kaka chenro ne chalo e weche mag puotho kama no podhe jochung' mar ODM ochila yako ka bende igeno ni dhi podho Okong'o saa 8 mar odiechieng' ma kawuono ni Jojuma kiwinja nyiswa ni to chenro mag podho Ochilo Ayako gi duol mar IBC bade ma Migori ochalo nade kachiel koda bende okenge ma oketi kapo ni nitiere romo moro amora mar siasa ma opone gi bago bang' ka osepuodh gi kata oyo inyalo nyiso nyikora mogi kiketo gi ler kuom gik matimore Migori Jojuma.
Erokamano wawinji makare nyaka samantie ni pod antie ke log tich maduong' mar duol lo mar IBC gwego mag Sunais ka bende wasebedo ka chakro kinyi mar saa adek kata kinyi mar saa adek waseneno ka jochung' ariyo koro osepuodhi e laro komno mar gavana e kaunti ma Migori. Mokwongo kar saa ang'wen opuodha Laktar Philip Mwambi biro chung' maonge party moro ma kata independent candidate ma bende nosepuodhi kaka duol mar IBC kendo nyaka sani koro oikore mar laro komno mar gavana e kaunti ma Migori. Kendo mopuodhi en Laktar Ochila ko bende e kinde mar dakika 30 mokalo eka owuok ka kod joherane kaachiel kod jalupne kama bende bang' kane osepuodhi kod duolno mar IBC modhi la komno mar gavana e kaunti kod otikono mar ODM. Jochung' mosebiro kaka ma bende nyaka sani koro osepuodhi koro gisegolo gik ma gichano timo pogore kaka ma wadendo kaka manifesto. Laktar Ochila yako winjo kuwuoyi machal kaka nene wechego mag lupo koro okete yono makare, wechego mag kunyo goldi bende odhine sirikal pone oyudo thuolo okete yono makare, wechego mag pur kaachiel kod moko. Ka bende laktar mobono kuwuoyi chal kaka mago mag thieth mowachne sekta no mar thieth e kaunti ma Migori koro der ka ijiwo kwate ma achiel kuom ajenda ne maduong' bende poni koro miye thuolo mondo koro tiye kaunti ma Migori kaka gavana koro dhi kawo thuolo mar bero sekta ni mar thieth kaachiel kod kata wechego mag somo. To kwaneno jochung' moko bende osebed ka biro ka bende osepuodhi nyaka sani wantie kod jochung' maromo koro 7 mosepuodhi kod duolni mar IBC modho la kom mar gavana e kaunti ma Migori. Achiel kuom gen Joseph Awisonga bende ne okwongo puodho kod duolni mar IBC ma bende dhi kodo maonge duond bura mora kata independent candidate. Ka bende mano luwe en Dalmas Otieno ma bende nyando puodhi kod otikono mar Jubilee e laro komni mar gavana e kaunti ma Migori. Mar adek en Rebecca Gati ma bende osepuodhi mondo dhi la kom mar gavana kod otikono mar UDA. Ka mar ang'wen en manen speaker no ma Migori County Assembly Boaz Okoth bende osepuodhi mondo lar komni maonge duond bura mora kata independent candidate. Ka bende saa 7 kata saa 8 odiechieng' ma kawuono koro wageno ni wadhi neno Migosi Kennedy Okong'o bende geno ni chopo kae mondo koro ng'iyo tesege poni koro inyalo puodhe mondo embe koro bet ng'at mar 8 e laro kom mar gavana e kaunti ma Migori. Wantie gi Jen Moronge ma bende pok opuodh bende wageno ni samoro embe obiro chopo ka mondo koro chendo ni ochopo nyim IBC mondo koro ng'iyo tesege koro miye thuolo poni inyalo puodhe mondo lar kom mar gavana e kaunti ma Migori. Jochung' mopogore bende osechopo apisni kendo osepuodhi chiwo ne gombo mar gima duong' en wechego mag kwe koro bede e kaunti ma Migori. Wang'e ni kinde mokalo kom mar gavana en kono bende osebed ka ji osebedo ka tungni osebedo e kinde mokalo kata mano gisingo ni e yiero ma higani gidhi ne otime yono mar kwe kendo gidhi ng'ato ka ng'ato koro ouso ajenda mare. Ka bende duolno mar IBC bang' ka osepodhi chungi koro paro negi ne chike matayo wechego mag yiero ma idendo kaka election code of conduct nyaka koro gilu e yono makano. Wanno ka kinde mokalo e kinde mane puodho mokuom jochung' koko mag seno ne gwenge mag Rongo kama ng'at achiel nohinyore. Ka bende duolni wacho ni chike matayo wechego mag yiero nyaka ji siasa gilo. Ji siasa bende koro singo ni chaka gichako campaign margi ni gin siasa gitimo yono mar kwe kendo giuso mana agenda margi ne oganda e kaunti ma Migori. Nyaka samwantie ni koro warito mondo wang'e ni to e giko mar odiechieng' ma kawuono joma bende koro dong' bende duolni mar IBC onego puodhi bende gidhi chopo to bende dhi puodhgi ko biro medo mi mathoth ka otende kod chendo ni mar puodho chung' mopogore opogore bende nyaka sani dhi nyime kaunti ma Migori to e komno mar gavana. Ka bende sani wago tach e log tich maduong' mar IBC e gwego mag Suna East. Erokamano nya Jojo ma kimiyo ler kowuok e kaunti ma Migori kama opuodhie Ochilo Ayako mar duond bura mar ODM kanyakla koda Laktar Ogwari Mwabe ma bende opuodhi kaka jachung' madhi laro kom mar gavana mar kaunti ma Migori kochung' kien maonge duond bura moro motenore bende geno nitiere ni Kennedy Okong'o idhi puodhi odhiambo ma kawuono kata odiechieng' ma kawuono kaluwore gi lipot momiwa gi lipota marwa George Juma kowuok e kaunti ma Migori. Nyakoro Ramogi ma en Ramogi TV omedo dhi nyime kod weche wa manyien mag migago. Lakteche matiyo e bwo tend kaunti ma Nairobi obago ng'anyo ka gisundo tend kaunti no mondo mi omigi barua ma sidho kata idho gi ngas malo mar tich. Kaluwore kod jothieth mane obago ng'anyo go e thuolo mar higni 10 mar tend kaunti osemana migi barua nyadichiel kende ka giidho e ngas mamalo mar weche mag tich. Bende giwacho ni koro gidwaro ni mondo mi neni oketo kang' makare mabiro puodho chike mag ng'awogi e ngas mamalo mag yore mag tich. Giywak ne director mar weche mag thieth e kaunti ma Nairobi Dr. Uma Oluga e kind jotelo mamoko kaka jogo ma ok osebedo karango ratiro margi kaka jotich mag kaunti. Promote all eligible healthcare workers, redesignate all healthcare workers who have acquired extra academic papers, and confirm all contracted staff to permanent and pensionable. The Nairobi Metropolitan Services has been taking us in vicious circles, and now our members have said that enough is enough. Dr. Oluga is our Director of Health.
instead ya kuja kusupport wana afya na kusupport wana Nairobi, alikuja kujoin the cartels kuhujumu utendakazi wa watu wa afya wa Nairobi. Sisi kama hudumu wa afya tumechoka na hili shirika la NMS. Limefanyia watu wetu mchezo na imefika mahali tumesema enough is enough. Ramogi mano chopo wa thuolo mokwongo mar yweyo kokalo Ramogi TV. An gi mor ni imedo kete weche manyien mag migago kendo imedo bedo kodwa kuom gigo ma wakelo ni ka wamedo keti bedo gi ng'eyo kuom gik mopogore opogore nyakwa Ramogi matimore alwora mari e pacho kae odiechieng' ma kawuono. Daher mondo mi anyisi ni erokamano in bende kuom ndiko na kokalo namba mare SMS ma en 236000 ka igolo na pachi kotenore gi weche mag siasa, weche mabende wadhiro ni kotenore gi ng'anyo mar moko kuom jotich mag thieth. Omosh Dirago Land Cruiser wacho ni migago chopono makare gwenge ma Kamato. Gimodhiera en anguma masiko gore Assembly ma Homa Bay. Mano wach mowacho ni mako dhoge en bende. Paul Onyango ka nitiere ralingo asembo apuoyo Ramogi TV kuom weche matuch kaka gitimore piny ka gi kukune duto ukelo nwa geyo makare. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV. George nyo winjo manifesto mar Baba the 5th. In fact nyo wacho gik mangima kendo machalo managi Mama Martha koro wacho ni machalo mana kagima sirikal ni osetedie koro wani logo nwa mondo warit saa mar chiemo mano tarik 9 dwe mar 8. Erokamano ahinya. Mani longo ni Julie Ang'wen mar yaw pachi kobwae Nyoniang'. Erokamano ahinya. Ano kama pam mar Simenya agolo pacha kama jakom koro ni endi to koro ong'is jok mabende go kampene kor gwenge mondo otim kampen gi kwe kendo waikore mar biro neno ni wan bende wawuok e odiechieng' mar goyo ombulu. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV. Nyakwa Ramogi wakawo yweyo to ka waduogo wan gi mathoth ahinya kokalo e weche manyien mag migago. Miyo medoro na ote magi 236000 mano namba marwa mar ote machuok. Ka kamano kaduogo to mathoth kokalo Ramogi TV. Ng'eny nikech medo fweny gi piny maru. Interest no kod neno gik moko kaka di YouTube, bet gi jogoro moko be kai neno kaka jogoro. Wantiere koda sunga kaluore koda kit pok mantiere e alwora marwa. Ji oseng'e value mar tijwa. Chon ji ne paro ni law mowuok oko ber bolo law motwang' ka. Wafwenyogi kendo wamiyogi thuolo mar nyisruok. Nitie jok mane industry mosebede industry for so long. Los kodgi penjgi ni adwa loso gini talose nade. Kik yie mar pok kod talanta bai chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi kitayo kod an Sharon Ong'ao. Le kod chenro mar bedo gi dalani mi thuolo mar kawo hola kendo chulo mos. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Williams mondo yud wenda ni kaka skiza tim mari *860*418#. Pare niya Ramogi TV ene ot mar jower duto.
Machiegni kendo nyako Ramogi jwang' e tielo machielo mar weche wa manyien mag migago. Bende pare nyalo tudri kod line mara manang'isi mar SMS ma en 23600 kata kao kamano nyako Ramogi wantiere bende YouTube achiel kachiel mar Ramogi TV to koda Facebook bende wantiere Facebook marwa en Ramogi TV Kenya. Omiyo kamoro amora ma intiere doni mondo mi ibed kodwa kendo imed luwo weche gi e konde duto ma inyalo yudogie nikech wan ka nikech in. Wamedo dhi nyime. Jalup Raila Odinga e laro kom jatend piny Kenya Martha Karua oyuoro e romo mar riwruok mar mine gwenge ma Mombasa. Karua twak kod jokanyo mag maendeleo ya wanawake kindeni magihingo igni 70 nyaka ne chak riwruogno. Wadani wawinje kaka twak dhi nyime e nyase no mabendo yuore gi Karua e gwenge ma Mombasa. Dada yetu Mariam Thabit ambaye amefariki, Mungu amweke pema. Pia at one time she was nominated because of the platform of maendeleo ya wanawake. Sisi hapa kina Mishimboko na mamangu Farida Rashid yuko hapa. We were mentored in the leadership through maendeleo ya wanawake. Kwa hivyo we are proud to be life member of maendeleo ya wanawake. Kwa hivyo watu wasichukulia hii platform ni platform rahisi, ni platform ambayo is powerful, na ni platform ambayo imetoa viongozi, na mention only a few of the leaders, lakini tumekuwa na wengi sana. Mheshimiwa Mama Martha na Rahab, ningeomba tu, unajua hapa Kosti tuna kina mama wengi ambao wanasimama viti vingi. Hawawezi kuongea, lakini kama wangewevu ama wasimame pale walipo. Kuna wale wanasimamia Senate, kama dadangu Hazel pia anasimamia Senate yuko pale. Kuna wale women rep, naona kuna Amina Abdalla, kuna Zamzam yuko hapa. Haya, kuna dadangu kule Gambo pia yuko pale pia. Haya, kuna wale MCAs wengi ambao wanasimama, women rep wengi ambao wanasimama, hata mungetoka pale ili hata sisi hapa Pwani Mama Martha ujue ukiwa pale juu na baba Raila Amolo Odinga, hapa chini kuna majenerali wako ambao wamesimama kwa viti tofauti tofauti. Mama wa zamani si mama wa sasa. Kumekucha my friend, na tuko kazi, tuko chonjo kama kina mama. Nataka niseme jamani kina mama, Waswahili wanasema ukipendwa pendeka, ukibebwa bebeka, kwenda kwa hisani kurudi hisani. Sasa huyu mwanamume mmoja huyu Raila Amolo Odinga ambaye amejaribu kutubeba sisi kama kina mama, ametuonesha upendo sisi kama kina mama, ametuenzi sisi kama kina mama, na kutuandikia historia kwa mara ya kwanza katika taifa la Kenya. Zaidi ya miaka 50 na tumepata naibu wa rais kuwa mwanamke, na si mwanamke tu, ni mwanamke jike simba. Jike simba, mama ngangari, mwanamke bomba. Mama ambaye kwa zile issue sisi kama kina mama maendeleo ambao tumezungumzia, be it gender based violence, kila siku tunazungumza wasichana wetu wamebakwa, wasichana wetu wamepata mimba za mapema. Jamani, mwamjua ambaye alikuwa anasimamia social justice ni nani? Mama Martha Wangari wa Karua. Yeye amesimamia mambo kama hayo. Leo akiwa katika kiti cha naibu wa rais jamani, ikiwa baba amezungumzia mambo ya baba care. Baba care, tunajua sisi kina mama tuna matatizo ya afya, reproductive health, mambo ya cervical cancer, mambo ya breast cancer, lakini Martha ukiwa pale utahakikisha baba ameimplement the baba care. Mambo ya maji ambayo ni mzigo kwa kina mama wa Kenya nzima. Mama Ngilu alipokuwa kwa water alijaribu sana hata kuweka damu kule arid and semi arid areas, lakini Mama Martha akiwa pale maji kweli yatafika katika boma vile baba alivyosema. Kwa hivyo sisi tunasema jamani, palipo na mama na baba kutaharibika jambo kweli? Ikiwa Mwenyezi Mungu mwenyewe alijua alipomuumba Adam, akajua Adam hatoshi mboga na Adam hatawezana na ulimwengu huu, akasema lazima kuje Hawa. Na kushukuru sana Raila Amolo Odinga kufuatia maandiko ya Kurani na Biblia, ukasema na wewe hutaweza, lakini lazima kuwe na mama
Mama Jike Simba, Mama Bomba, Martha Wangari, Wakarua. Kwani iko nini? Tumetoboa hatujatoboa? Tumetoboa hatujatoboa? Tutakuwa naibu hatutakuwa naibu? Kura tutaweka kwa Azimio. Kura tutaweka kwa Azimio. Lazima tuangalie washindani ni watu wawili. Wale wanataka reforms, kuleta mabadiliko, kuleta maendeleo, kuweka maisha ya Mkenya yawe mazuri, kupunguza bei, na wale pande nyingine ambao tunajua sifa zao, wale pwagu na pwaguzi. Kwa hayo mengi, asanteni. Asanteni sana. Juzi tumeona Secretary General Sifuna akisema running mate apatiwe microphone upande ile nyingine aongee tusikie, si ndio? Wetu wako hapa, si ndio? Hakuna kuficha, kama umemchagua ndio wako. Wetu wako hapa. Haya, Mbeya, Mama Women Rep Kilifi. Yakwa Ramogi mano ekaka chenro dhi nyime e romo ma idhia ingo godo higni 70 nyaka ne chuog riwruok mar dongruok mar wakeni e pacho ka miluongo ni maendeleo ya wanawake mabende timore gwenge ma Mombasa kadho wadh nam chumbi kocha. Wadhi nyime gi weche motenore gi siasa. Gikone to duol matayo yiero e pacho ka IBC bade ma Murang'a opodho Seneta Irungu Kang'ata kaka jalar kom mar gavana yiero mabiro madwe mar 8 mabiro bang' duol no nyota more puodhe nikech jalupne Winnie Mwangi wachore ne pok ogwe tao kare mar tich kaluwore kod oboka mane ondiko duolno gi jadak moro ma Murang'a. Kang'ata mane oten gi johera mage ne mor ka koro osingo chopo dongruok ne jodak ma Murang'a, ka bende omedo ni jalupne ni kod nyalo mar chopo dwaro mar jodak mag kaunti no. We take this opportunity to thank God and also to thank the people of Murang'a for the support which they have rendered. And finally, we have been cleared by the IBC. We have been given a nomination certificate, and therefore we shall appear on the ballot. Dr. Winnie is not going anywhere. Dr. Winnie will render services to Murang'a County. We thank God because this morning victory is ours. Yes. We have been issued with a clearance certificate, and Dr. Kang'ata is in the ballot, and will be in the ballot, and he will be our governor of Murang'a County in the next 5 years, and going forward, God willing. Yakwa Ramogi ka koro dong' mana dweche 2 kende to jopiny Kenya dhi e yiero maduong' madwe mar 8. Ten kaunti ma Kirinyaga oketo ayanga tije ne rowere maweyo 8,000 midendo ni kazi mtaani kaka achiel kuom yore mag neno ni gibedo gi gima ginyalo timo manyalo kelo negi yuto moloyo bedo ni tiyo kodgi marach gi josiasa ahinya to e kinde mag yiero. County Commissioner ma Kirinyaga Moses Vuto owacho ni ma en achiel kuom chenro mar neno bende ni kwe obedo e kaunti no ahinya to e kinde mag yiero. Rowerego nyiso mor margi gi tijego ka gikoro gisingo keto maino margi kendo neno ni gibedo mabor kod kelo tulo e kinde siasa kod bedo ni tiyo kodgi marach gi josiasa. Okay, hii mpango ya kazi mtaani tunashukuru sana serikali yetu kwa kutupa nafsi tena ya kujiunga tena na kazi mtaani, na tunasema ni asanti na Mungu awabariki kwa kukumbuka mayouth juu sasa tunaona hiyo idleness itaisha. Mpango yangu nitaanza biashara ya kulima na kufuga kuku ama biashara. Zile namba tumepewa for a start katika kaunti ya Kirinyaga ni 8,666. Wakati kama huu waza tunaingia wakati wa kipindi cha siasa, ni vizuri tuweze kuengage youth because we want the youth to actively participate katika kuhakikisha kwamba tuna amani wakati wa campaigns, wakati wa kupiga kura na baada ya kupiga kura. Yakwa Ramogi riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya nyolanda yanga chenro margi kod gigo magibiro keto e maino margi kapo ni giyombo yiero maduong' ma tarik 9 dwe mar 8 mar higani. Weche magimiyo maino riwo bero uchumi ma pacho ka kedo gi mibadhi kod kelo fungruok ne jopiny. Joiso duor miyo waler kaka noketa yanga manifesto mar Azimio la Umoja One Kenya.
En agenda manigi siro 10 madongo ma kweth mar Azimio la Umoja One Kenya wacho ni biro bero sirikal margi kapo ni giyudo loch tok yiero mar dwe mar 8. Agenda mokwongo ma otis ni Azimio la Ugatuzi en mano mar tego loch gwenge e yor medo omenda madhine counties kowuok e atamalo 15 kendo chwale nyaka e atamalo ma oktin ne 35. Bende gisingo mar chwalo chenro mar counties uso mwandu magin godo. Siro mar 2 en jiwo tich matek kaka gisingo dongo kod siro ohelni matindo monywando nyaka sekta mar jua kali. Bende gisingo chiwo oboke mopuodhi ne jogo manigi lonya e tije lwedo kod jojua kali kod keto winjruok mar kare e kind sekta mar jua kali kod kuonde tiegruok mag TVETA. E bwo siro mar keto ji duto maromre, riwruok mar Azimio la Umoja ok oweyo chien joma mine. Gibiro neno ni dwaro mar 2/3 gender rule ochopo kare e telo margi kod neno ni ohelni mitayo kod joma mine oyudo hola e yo mayot. Chenro mag jiwo mond liete kod mine maonge chuogi bende ibiro chako kaka yorno mar kelonegi fuong'ruok. Bende gigeto ting'o malo kwan mine mariwore kod kuonde tiegruok mag TVET mondo oting' malo loso taulo mag ria e pacho ka ne nyithi skul. E weche mag bedo gi chiemo moromo e pacho ka, Raila Odinga osingo mar rakore kod lokruok mar kor lwasi ka bende gibiro chiwo lop sirikal mibiro ti godo e pith kod pur mar neno ni jo Kenya oyudo chiemo moromo. E bwo siro mar weche mag thieth, maino ibiro keti e ting'o malo weche mag thieth kaka yorno mar loso mwandu kod yaw thuolo mag tije, ka bende ibiro ting' malo thieth mag chumbe, kopa kod gilas. Bende ibiro ting' malo thieth mag gige pur. Weche mag mibadhi mosebedo kanenore pacho ka, Azimio la Umoja osingo ni biro rakore godo mondo olos lwasi maber ne joket mwandu e pacho ka. Jopiny bende biro yudo services mabeyo maonge chiwo asoya. Somo bende en achiel kuom wechego ma Azimio okete maino aka gisingo neno ni nyithindo duto oyudo somo maber kod ndiko e tich jopuonje mosetiegore to pok ondik e tich. Manifesto mar Azimio bende omulo weche mag neno ni jopiny duto oyudo pi maler mar modho kod neno ni jo Kenya ok oyudo midhiero mar lokruok mar kor lwasi. Siro mar Babakea bende en manifesto mar Raila kama osingo ni sirikal mare biro chiwo omenda shillings 6,000 ne familia mochando madirom 2 milion. Bende gibiro ting'o malo chenro mar yudo thieth e nengo manyangafu. Azimio la Umoja One Kenya osingo mar dhi nyime kod chenro mag dongruok mibiro we kod sirikal mar Jubilee. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wane mago motendo gi weche mag Azimio la Umoja gi chenro margi magibiro tayo godo piny owacho poni gikawo telo ka otim yiero bang' tarik 9 dwe mar 8 nyaka Ramogi. Riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya koro singo keto kenge ma owinjore mageto kelo dongruok e pacho ka kendo bero chumi ma pacho ka kendo bende bero ngima oganda jo Kenya mana ndalo 100 kende bang' donjo e telo ponono ni giyudo loch e yiero maduong' ma dwe mar 8. Okenge gi igeno ni ibiro ketie tim kaka moko kuom yore mag jiwo telo makare e pacho ka. Kodong mana dweche 2 kende to piny Kenya dhi yiero maduong' ma dwe mar 8. Riwruok mar Azimio la Umoja koro ketayanga okenge makelo dongruok e pacho ka ponono ni giyombo e yiero mabiro. Okenge makamagi oriwo koda kamago magigeno chopo kare e thuolo mar ndalo 100 mokwongo e apis. Piny Kenya en piny mamiyo kendo thoth yore yuto gin mago mag pur. Omiyo riwruok mar Azimio la Umoja omiyo puro para manyime ka gisingo keto yore mag loso chiro makare ne mwandu mag puothe kendo tiyo kod yore manyasani e bero weche pur ma pacho ka. Bende riwruogno singo bero chike matayo migawo mar pur koriwo nyaka wechego mag pith ka koro gigeto bero ngima oganda jo Kenya.
Riwruok mar Azimio la Umoja Singo keto chike makare marita alwora ma pachoka kendo keto arita makare ne lee mag bunge ma pachoka ma osebet kirocho ratechgi gi jogo manego gi kendo uso lemo maggi ka koro gisingo keto twech mosiko e od ang'ech ne jogo moyud kod ketho ma kamago kaka achiel kuom yore mag kedo kod ohelni mag lemo mag lee go mitimo to chike pachoka e yore mag lupo kod dongruok mag nembe midendo ni blue economy. Azimio la Umoja Singo tiyo kanyakla gi joket mwandu mar bero ngima jolupo kendo keto omenda e sekta no kendo keto e tich yore manyasani mag lupo e pachoka. E sekta ma teko, Azimio Singo keto chenro mag neno ni teko stima chope ute oganda jo Kenya, chiwo lai makare mag neno ni chudo mag stima ok otime yo mibadhi kendo keto kare nengo mo mosebedo ka chendo e pachoka. Jo ohelni matindo kod madongo kowe chien, riwruogno chano keto chenro mag puodho jolonye sekta mar jua kali kaka achiel kuom yore mag keto gi opara manyime ne yudo tije mabe pachoka machalo kaka miyo gi tije mag gero ute manego gini pinye pachoka kama bende en achiel kuom singo mar riwruok mar Azimio la Umoja. Nero were Azimio la Umoja Singo loso thuolo mag tija e nyayor keto kare chenro mag mbui mago mag digital kaka achiel kuom yore mag nyalo yudogo tije nyaka mago moya e pinje maoko kendo jiwo joma nyiri mondo mi osom wechego mag mbui kalore gi kwan mapiny mar joma mine manie sekta no. Bende Azimio Singo chuogo migawo mar rowere, jiwo talanta mar ojende kendo keto chike makare marito ratiro mar joma ong'ol, joma mine kod nyiri kendo miyo gi thuolo mar riwruok e tuke ma pachoka. Riwruok mar Azimio la Umoja Singo chiro sekta malimbe pachoka kagi uso ber mar piny Kenya ne pinje maoko kaka kar limbe manengo ne ber kendo wito kucha chike mamono ganda moko limo piny Kenya. Bende Osingo medo chenro maywayo welo e pachoka kaka weche tuke, ohala, kitwa kod timbewa. Azimio la Umoja bendo Singo tiyo makare gi omenda mapachoka kendo keto chike makare matawa weche go mag omenda kagi miyo teko migawo no mar omenda maloso chike makare marito mwandu Kenya. Bende Osingo sumo paro kendo gomba kagi pinje ma Kenya ni kod gope gi kaka achiel kuom yore go mag chiwo yweyo ewi gope moko ma piny Kenya ni godo. Ramogi mano lipote ma olosnwa koda Lydia Okeyo kendo miyowa kaka Azimio la Umoja One Kenya oyango kaka gibiro bero sectors mopogore opogore ahinya mag pure pachoka. Kama dhi nyime oyudo ni seneta ma Bungoma Moses Wetangula oseo manifesto mar Azimio la Umoja One Kenya manyo yang ne jopiny midhiambo manyoro ka wacho ni ok ginyiso ler kaka inyalo dongo mapiyo yuto mathurka. Wetangula bende wacho ni kweth mar Azimio ne okawo thoth gik ma jo Kenya Kwanza osebedo ka wacho ni gibiro timo ne jopiny kendo keto e manifesto margi. Bende ochayo piny owacho kuom sani sieko gi wach mar jotend migepe limo kambi mar Nzoia e kinde nigi mag siasa ka e kinde mokalo to gisebedo ka gijwang'o jodak maimbo mar Kenya. In some issues they were perfecting the art of being copycats because they were just lifting all the things that Kenya Kwanza has been saying and pretend to be part of the agenda. We know the agenda is only one, to change the constitution, create public positions and share them out, to hold it together because it is a coalition in disarray. Everybody distrusts everybody. You've seen the saga that has been going on between various constituent parties, walking out, walking back, walking away, walking back, and so on and so forth. But I want to tell you that for us in Kenya Kwanza, our emphasis to grow the economy of Kenya is on production. The government is sending a very high-powered delegation of completely unnecessary, unhelpful and misguided cabinet ministers to come to Nzoia ostensibly to witness the starting of the maintenance of the company. Since Nzoia started, we've never seen this kind of spectacle. This kind of spectacle we are witnessing, planned for tomorrow, is but a gimmick by the government to attempt miserably to bolster the campaigns of Azimio. We want to tell you for free that there's no Azimio in Bungoma in particular and Western in general.
Ramogi Rose Nduta ma en min japuonjre mar fwambo mar kar tiegruok mar Kenya Institute of Mass Communication KIMC Purity Wangeshi Karinga manotho yo ma ok ni kare gikone to golo sigand nyare ka oyange kaka nyako majambola kendo manohero wach Jehova Nyasaye. Rose owacho ni Purity nohero weche mag fwambo chakre tin kendo nosebedo ka okonye mar mondo mi ochop lek mare mar bedo achiel kuom jofwambo madongo e pachoka. Bende owacho ni tho mar Purity nowuok mana kuom hawi marach, kowacho ni chakre tin ne Purity ne nyathi ma jaluor kendo ma ok chwany ng'ata ng'ata. Rigre Purity noyud ka owiti e bungu moro e gweng' ma Bururia e kaunti ma Kiambu chieng' tarik 14 mar dwe mokalo. There's nothing she told me that is threatening her or anything. She was just the normal girl that I used to know. I will never resurrect her back. She will never come back to me. But knowing that the justice has been done, and not only justice, but speed justice. Justice with speed. It is going to heal me somehow. Knowing that at least the killers will not even go outside there and take advantage of other innocent girls like my daughter. So as I protect my daughter through justice, I'm also crying out to the other girls out there in the whole country who may fall into wrong hands like my daughter did. So I'm also crying for their justice. And if this is done right, other people who are planning to do such things outside there, it will be a lesson to them. Ramogi kakorwang'io mago motende gi weche mag arita kwe ni jatend migao mar arita Fred Matiang'i osingo keto maino mare e ywaruok manitiere kiewo masikelo fwere e kinde ka kinde ne oganda mawuok e counties ma Meru kod Isiolo. E romo ma okelo kanyakla achiel jotend obila kod jotelo maloso e lo counties ariyogo, Matiang'i wacho ni migao mare oketo chenro mar ni kwe obetie e gwenge makono. Bende Matiang'i okwayo serikande mag kor gwenge ariyogo mondo mi kik ket chike maricho ne jirendego, to kao kamano many yo makare mar kelo winjruok e kind jodak ma counties go. Because our democracy has come of age, and because the management of our society now is being done more on a consultative, interactive, inclusive manner, that we will stay engaged with our colleagues and all our leaders at all levels of government, so that a matter like that is best ventilated through a process of discussion and negotiation than, you know, a forceful way of compelling one section of the society to do one thing or the other. I believe personally that our administrators and you know, using the structures of alternatives dispute resolution will engage. You know, there is no end to solution seeking. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga en achiel kuom jotelo ma ochopo Kajiado e nyasi mar ik mar min od jaod bura ma Kajiado Central Stella Memusi mosenindo ne owito ngimane masira makoch mar apaya. Odani mondo mwawinje gik madhi nyime gwenge mag Kajiado kocha kotenre gi wach mar nyasi mar ik mar Stella Memusi. Thank you very much, Wakili Saitaba Walakanchori. Your Excellency Baba the Fifth, at the program we were still at the family level where the family members were paying tributes, and I now move to the friends. And on behalf of friends, I wish to invite the following people. Kwa niaba ya marafiki ningependa hawa waje hapa mbele kwa haraka ili tuweze kumaliza kipindi hicho. The two dinners, kindly join me here. And then Tina, Serea and Ray, tafadhali njooni kwa haraka. As I request Dr. Jen Juguna from African Nazarene University to prepare. Tafadhali, wako wapi? The two dinners, Tina, Serea.
Machiegni nyako Ramogi weche mag tuke. Bang' yudo goch kuwuok kuom tim mar Denmark e opira mokwongo mar Nations League, France nochako wuok amodhi 1-1 gi tim mar Croatia. Andrea Rabiot nolone France gol mokwongo e dakika mar 52 kapok Andrej Kramaric loyone Croatia opich achoma mana kodong' dakika 7 kende to opira norumo. Just one goal so far in 11 caps prior to today. That was in a friendly against Turkey, but we're watching Rabiot take the lead for France. It was a strange old build-up, to be truthful. Croatia